osetemo nikech third generation ID ni sirkal ma Kibaki noteme mondo gikele notamogi, sirkal ma Uhuru Kenyatta noteme notamogi. Koro mani marwa ni wasetemo osedonjo to wachako issue sani wa issue iskunde kijende mo reach the age of 18 sani yude and mano kuom one kodi joma over 18 ma wantie kod ID ID marwano kitambulisho marwano ntie kod nembni aboro 8 numbers king'iyo to kijende masani attain the age of 18 motieko form 4 sani gin margi ntie kod 9 digits. So ki attain age mar 18 mari ntie kod 9 digits. To nyathi ma kawuono nyuol kawuono be wamiye birth certificate mabende ntie kod 9 digits. Inyalo penjiri ang'o miyo watimo gini mani bende itime mondo wa enhance records mekwa nikech ing'e sani kata inyalo ng'iyo in birth certificate mari namba margi and different, school ID mari is different, KRA pin mari and different, so employment number mari opogre. So emi wadwaro ibed kod namba achiel. Namba no ema chieng' monyuoli nyaka chieng' mitho. Birth certificate mari bende no mna kod namba no. Mano biro enhance visibility and monitoring make citizens and planning. So that onge ng'ama wacho ne kiny ni en an kata en in. Mano enhance security mabende mar piny. So emiyo gigo timre kamano. So omiyo sani unique personal identifier, maisha integrated number, okay? Maisha integrated number. Maisha number mari nikech en waluonge maisha nikech mano life mari duto. So nyathi manyuol kawuono en dibet kod mare 9 digits. Kijana masani uteko form 4 ID mare onwange sani mantie kod chip 9 digits. Mano ko chakore karang'o sani? No, Mana samalo sani koso higa. Otemre kata sani. Kata sani one kodi ki lose ID mari imi third generation ID mantie kod chip. But number mari kod mara bedo remain the same. Bedo kod 8 digits. But security features make ID no opogre. Nikech ka ng'ato penjre ni koro sani ka ID na erasaido maisha namba ni kama intiere kendo an gi third generation ID. To chenro mamoko ka duto pod an gi KRA pin mara pod namba mopogore, antiere kod namba mar hospital cha pod mopogore kar kacha kano garantio kod NHF sani koloke wantiere shift. Gidhi chalo nade ka dipo ni ID ni kende miloke koso namba kamoko sani dhi kwayi mondo mi iket gi kacha gibed kumoro achiel. Idhi yudi gi nade mondo mi ti kod ID ni kende chenro gi duto.